Nyakwa Ramogi machiegni e chenro mar ng'e jothumbewa kokalo e Ramogi TV. Kawuono ni endi watime mopogore kabisa, kama bende wan kaendi koda Queen Babito. Thoth ji osebedo ka penjo kendo gombo mar mondo mi ong'e sigand Queen Babito, kaachiel koda samoro bende gik ma onyalo pimonwa ewi King of Benga mosenindo Dio Misiani. Inyalo paro en jaod Dio Misiani ma bende nyalo miyowa sigana matut ahinya momakore koda thum, kata mana kaka ng'at mane en e wechego eko mag familia. Kata kamano, wamanye mwabiro nyaka kama operforme kata kama gitime chenrogo eko mag manyo tonglo. Miwinjo kanyo no iluongo ni Ogutu Wuo Nyang'iya, achiel kuom wendego eko ma bende ne ong'ere kabisa koda Shirati Jazz Band. Penjo maduong' en niya, Shirati Jazz Band pod nitie koso ne oserumo? Kata kamano, Queen Babito nitiere koda duoko duto te. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, rwakini machiegni mar mondo mi wago mbaka niendi kanyakla. Wan gi Queen Babito ka, erokamano ahinya. Ang'e ni wabiro dhi chien kacha mondo wago mbaka, kata kamano adwa ni mondo mi achiel kachiel mana matin tu nono. Jogi giendi nyalo nyisa ni ma iluongo ni ng'a, ma iluongo ni ng'a, to kod macha iluongo ni ng'a, mana mapiyo piyo kasto wadhi wago mbaka. Achako gi wuoyi ma en mokwano pesa to nyaka bed ni ogoyo asot, neno kopong'. Oh, eh. Mano en mokano pesa, iluonge ni Nelson Ochieng. Ma My wuod Ranen. treasurer. My treasurer, to jadago, Ranen Dago school. Erokamano. To ng'e gi nying mar nyathi Mbuta. Ogo bass, drum bogoyo, international bowero. Erokamano ahinya. Ma iluongo ni Ouma Jakobong. Magi joma nochako Owino Misiani. Magichako 1983. 1983. Nyaka sani. Pod wan e school matin. Erokamano ahinya jaduong'. To ne koro ka in kode chiegni juke gi mbas. Koro ma iluongo ni Jakobong, en wuod Uyoma. Yes. To sani gidak yo Lambwe ka. Erokamano. Koro en jower. Kiwinjo ahinya, Ouma baba Warembo e Kolela, koro bede sana. Ma e baba Warembo. Mano wero wende Kolela mamalo go te. Okay. Ma en baba Warembo. Asante, asante. Koro wadhi ka. Ma iluongo ni ma engineer. En e jatud weya. En ma jatugo namba 9. Makofi. Koro en iluonge ni Odhiambo Adero. Buru nam gwen kwach wang'e tindo. Gol mondo gine kaka wang'i tindo. En mo otimo setting, kaso tini engineer, you know what I'm talking about. Yes, yes, yes. En mo gigi wuok te kama. Gita mane mogoyo? Ogo rhythm, Rhythm. ogo lead guitar, solo te. Ero tugo te, wer bo wer. Ng'eni yudo jathum ma wer to go guitar. Yes. Ing'eni ni tek ga. Owino Misiani Kolela gini mane wer Kabasele. Achaka biro ka. Ma wuod Kaguria. Okay. Wuod ga Jos, Jos. Icha nyinge Jos ng'acha, je Jadero. Berumba. Erokamano. Koro ma iluongo ni Chieng' Abade. Wuod Kamenya. Yes. Guok jaleny. Wiye ng'eny en ing'e ni onyalo manyo tis kamoro amora to demand udhiye to wadhi. Okay. Makofi. Ma ja drum. En ogoyo gita mane? Ma ja ogo second gi first, ogo rhythm te. Oh, okay. E solo be sani opuonjore solo. Asante. Ubiro lawo rwa ja solo. Koro ma iluongo ni Jauradi Owino. Yes. Wuod Alego. Eh. Koro en ogo drum. Koro kidwaro awinjo wacho kia ang'o Odhiambo Sanda kia ang'o kach gini te international go. Nikech mano to sani kaka dhi. Yeah. Kwasego mag Shirati Jazz, ng'ato biro nyisi ni adwaro gono kach. Eh, werna Gono okach. Odhiambo Sianda. Ma kokiwero to kendo koro ichako iringo mana oko. Koro en mochung' e internationals go. Owero be. Owero gi te. Erokamano ahinya. Koro maendi e Shirati Jazz Band ma sani nitie. Eh, sani mantie. Erokamano ahinya. Adwaro ni mondo mi nyakwar Ramogi wadhi koda Queen Babito toke ka mondo wagoye mbaka mana matin nono wawinj sigande. Kata kamano inyalo gwelonwa mana matin Wadhi kama miel. Kwawuok ka wadhi. Donge? Go kora solo chiga didi. Dundo. Wadhi kama, wadhi kama. Bas nyakwar Ramogi mana kamano kaka nanyisi no endo en achiel kuom jogo eko mwasebedo ka wamanyo kendo wagombo mondo mi wago godo mbaka. Koro kama wabede ni wadani wachak go mbaka ni endi wayud sigana, wayud weche momakore koda ngimane kaka jathum, ngimane kaka en owuon, kaachiel koda bende sigana mang'eyo maber ni thoth ji osebedo ka rito ahinya mar thum mar Daniel Owino Misiani kata Dio Misiani ma bende an gadier ni en kende en e jathum ma ka nyalo miyi sigana mar thum mar Dio Misiani to nyaka wang' wayudie gimoro mabiro wuok kaka puonj manyalo miyowa mor kaachiel koda bende nyalo miyo wabedo kod ng'eyo. Awuoye Queen Babito, the Queen of Benga, mana kaka nasenyisi wasebet kode piny kaendi. Queen Babito. Yes. Erokamano. Chiegni. Erokamano ahinya, wasemanyi, dhano osepenja ni to Queen Babito ikelo karang'o? Yes. Lal, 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 lal ma samoro wabiro koni, wawuotho e Nyanza koni to wayudo ka in bende in koda dich ma ka koda kacha. Queen Babito kochiew gokinyi to chenro mage mag ngima chalo ga nade? Mokwongo, adwoko ne Nyasaye erokamano moloso odiochieng' ma kawuono. Mwaromo kodi, jomoko ok oneno odiochieng'ni. Kwachiewo gokinyi, kichiewo to ing'e ni nyaka wiyi par ni adhi manyo ang'o gima mondo aket e mesa. Yes. Mano e paro mokwongo. Sama ichiewo kapok itimo gimoro amora. Okay. Yeah. Mano emomiyo apenjo ni to samoro kin kichiewo to kopogore kata mana gi thum. Samoro nyalo bedo ni ing'iyo kata mana gwendi moko makelo ni tong' monego bed ni ikawo itero idhi usi. Kaka Kelni pesa. sani sama wawuoye ni, adak kamoro ni Yugis kama Yes. apango. To dala kucho ema nitiere gik ma waketo matindo tindo manyalo kelo pesa. Kaka dala kucho cho gwen nitie, rombe gi dhok be nitiere ma aketo kanyo ma oromore gi uweso mara mar kadri. Kata kadhi dala kata samoro inyalo sota. Iwacho ne jogo ni to utimo nang'o kanyo uorna kata gimoro matin. Mano to yudore to gi kama adake koni to podi mano koro awuok dala na Tanzania Shirati Kabwana. Kamano. Okay. Yes. Biro miyowa mana introduction mana matin nono ni to Queen Babito onyuol kanye, odongo kanye, kasto bende gi nyingi ma samoro ji ok ong'eyo nikech thoth ji ong'eyi mana ni Queen Babito. Yes. Queen Babito ni iluongo ni Beatrice Atieno Owino. To onyuol e dala mar Nyakach, Kasaye Anding' Opanga. E nyar Nyakach? Yes. Kisumu County wa? Nyagi Trevor Mbija. Nyagi Sirega. Koro onyuole gi jaduong' miluongo ni Dr. Ezron Agola. Okay. Gi mama Francisca Anyango Nyaringa. Kihero min Biti. Kamano. Okay. Ma in ng'ama odongo Nyakach. Kosi onyuoli Nyakach to idongo kama chielo. Onyuola anyuola Nyakach ema donge. Yes. Ma isomo soma kanyo? Asomo Anding' Opanga, Bang'e owadwa miluongo ni Dr. Ouno Mondi nipuonjo kamoro ni Dudi Girls. Koro bang'e koro achako adhi e somo Dudi Girls owadwa dak Mwalimu, Mondi Mwalimu. Kakelo ka. Kakelo ka. Kamano. Okay. Yes. Sani endi ing'e ni wan kam, an kama ineno abedeni, nwachako winjo kiwer chon kapod watindo. Yes. To pod aneno mana ka koro an ema chalo ng'ama oti. Siri en ang'o? Yes, ineno mokwongo en ritruok. Ritruok en ang'o? Kaka wan joma nosewe, yani chuorwa nosenindo. Yes. Koro nindo kapod watindo. Imanyo ng'at moro ma iritorigo. Obedo achiel nikech pap wantiere ni otek. Nikech joma nyalo dwari ng'eny. To ka ok iritori, ok iyiero ng'ato, inyalo kiringo oko ma dendi botimore nade? Okethore. Mar ariyo en chiemo. Yes. Like an ahero alot, ahero dek, ahero apoth, ahero omena. Omena ok inyal koso oda. Be nyithindo ok nyal chamo rech kata apoth maonge omena. Makoro Ahero fruits. ma en aena kata omena ma. Ahero marach. Kendo ji kata ma jirani ong'eyo. Okay. Koro wan ang'e ni Tanzania wacho omena ikuongo igolo wiye ilonye. Koka iluoke gi pi maliet timoye e chieng', koka gitieko iduogo itede. Okay. Tanzania lose mopogore gi koni. Iyudo ka apoth. Ai, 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 ai. Wabiro dhi e ngima ma Tanzania. Kata kamano kapodi, samoro ka ne idongo, Yes. nyaka Chandingo ka. Yes. Ne in nyako machalo nade? Kata nyathi mane chalo nade? Ahinya ahinya sama idhi skul. Yes. Nikech samoro nitiere jok manyalo neno talents moko kuomi. Kata in iwuon inyalo winjo ka nitiere luong moko mabiro ni. Kane an e skul, nabedo nickname ni Maro. Maro ni ne nitiere, ne wawer. Koro an mano kira mstari wa mbele. Koro nikech ne an ng'ama jachir. Iwacho ni Beatrice ema nyabet kacha. Irikni. Ko, arikni to ok arikni. Koro wacho ni mara none re na nena, maro nono re, mara none re, maro sungre ne anena, maro sungore, maro sunga ng'o, maro onge ot dala. Msejo kaka nyathi skul, an e class 6. Koro ji bedo bedo ni nabedo nickname ni maro, maro. Mabe kata iluongago. Ki nyathi skul to mano e yoda, ayuda dhi kiye wang'a gowi. Koro jopuonje mane koro ne luongaga ahinya. Kamano, koro na ahero ta, an ahero miel, ahero wer. Wende moko ma samoro niketowa kata wan noketwa wer gi walo. Walo, to an miel mane iketaga mbele. Karambe nitie. Kata karambe nitie, mane wadhi, wadhi nyaka Kisumu. Ka wadhi e music festival, wadhi nyaka Kisumu. Yes. An ema wacho ni, an mabedo mstari wa mbele, an ema aongosa joka. Nikech, can you imagine saying, an e class 6 to ji ng'eny, adjudicators obet kacha ka wuoche. Yani kaka idwa ni itimo gik moko gi action. Exactly. Marusu, Performance. gik moko, yeah, sure. Koro gestures be idwaro. Koro ng'ama ne nyalo timo mano, noyiera gi japuonj ni an. Okay. Koro mana bedo nickname ni Maro. Koro kamano kaka ne an e dongona. Dongona kendo mar ariyo ka wan dala. Yes. Chon. Ne wantiere gi nyiri ma wan godo mbesewa. Koro ne chon kane ng'ato otho, kare jaduong' moro em, iluongo ni jaduong' moro otho. Koro ing'e ni ok ne yie mondo ng'ato odhi e thum. Jonyuol madier ma wadonge. Koro wawinjore ni ang' watim niya. Wawuog sa 5. Koro ichako tedo chon, mifud jikon, kendo wan e jikon. Karomo sa 5 to nitie kaka nusetudoru nudwa dhi e thum. To wakwalo dhi. Koro kane ne wahero dhi e thum, to wan wabedo mstari wa mbele. King'iewo, ning'iewo ji. Be in ema iriedo line? Koro ing'iewo ji. Koro wetewa be mor, wetewa be ritowa go kwajo, nikech idwa ni bang' thum, to ji orieyo ji dhi dala. Onge bar. Onge bar, onge bar. Koro kwaduogo to kare ichako ifwenyowa, to Mondi Mwalimu, owadwa daktari, ne ger. Ka ang' ofweny ni udhi e thum, idwa gowa. In fact, nogowa. Koro nitie owadwa moro mane ohero fulowa, iluongo ni, macha be iluongo ni Njira Lala, gi Mwalimu. Ka ok imiyi gimoro, kacha ni, ka ok imiya gimoro, abiro fulou. Sani en japuonj, abiro fulou. Kofulowa, neno wapondo. Mondi daktari ne gowa gadieri. Asewinjo kanyo endo ka nitiere aspect mar bedo ng'at mohero thum. Kaachiel koda bedo ng'at mohero wer. Maendi ne en higa mane? To gin moko kuom jothumbe mage ma samoro ne uwero e dhou Ka watindo. Ka ulawo thum. Adiere ka, Ne en nwawinjo kaka Sukus. Machalo Olga Janeko lawa. Tendere tende tendu tende. Ineno diere gino. Kata mams kie kie e mams kie kie. Batuta ba kie kie. Ineno koro diere mane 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 otuch moro alawe thum. Kata naseke ka panda panda e shuka shuka. Ineno gik moko aina. Koro gi reggae. Lucky Nalokanda Bongo Man gini. Lucky Dube. Mane reggae owuok mane wacho ni kaka ma kaka ma Lucky Dube owero ni reggae in the bathroom, reggae in the bedroom, Reggae reggae everywhere. everywhere, reggae in church, reggae in jeshi, everybody likes me. Okay, sawa sawa. Aya. Koro diere, koro gik moko mano kanyo mane wapone. Erokamano. Yeah. Now, ere kama koro chope ma iyudori ni in jathum, kasto be inyalo miyowa sigana matin kaka ne idhi miromo kod jathum malich ahinya mar Benga, ma be ineno kaka king mar Benga nyaka sani, Dio Misiani. Koro kane wadongo e odwa ka, baba ne nitiere gi record player moro, lakini umbunene, michuo gi sandan ni. Philips. Apana nene Ma, matin. ma san luorore ni. Keto sandan to. Ikete ni, shh, to ywak. Koro ne en go. Ma kane pod watindo kanyo. Koro samoro kowuok to kata nitie gima noketo kata e dho sandan no. Mondo nosefwenyo ni samoro wakwalo to watimore nade? Winjo. Wawinjo to wamiel. Koro koduogo to an an ing'e ni wasa te. An ma makosa mag thum go yuda ga sate. By the way, ma jirani nyise ni, daktari, ibiro nego nyathini ni gikede. Koro noseng'e ni kare nitie gima oketo ga. Koro baba ne nitie thumbe Owino Misiani. Wanawinjo ni tende, bende kabana Owino mako wite gi seka. Rombo chako ywak, rumba ridore, wawacho. En wach mane kinde ya jothurwa gi kuparo. Koro baba ne nigi thumno. Ma ne higa mane miwinje This thumbe? was 80, mane 80, 86 kama. Pod athin. 86, 87. Koro wawinjo kanyo. Wawinjo thumbe go eko. Koro gi ne en gi- ne en thumbe jaduong' mane en go te. Yes. Kata mana ni kata mana ndego luwo yamo nyaka cho nyaka juku giro. Nanenga ben mako witi ka wili ben makase kandego luwo yamo. Ineno ne baba nigi thumbe go te Isabella Muga gini. Koro nwa ma kanyo mane winje mane ma winjo ang'e thum thumno mano to koro pod atin. Ma wacho mag ng'ane cha to koro aduogo maga to koro 90s ka. Koro kanyo koro asebedo ng'ama ng'ongo. Koro koro waloro skul. Awasetimo piny mar form 4. Koro wageno seche ka nidhi limo wedeni. Ma higa mane mitime form 4? Ma was the year 92. Kasto kwadhi, adhi ka wata moro awendo. Koro wahero ni ji chon ne ji limo wede wede. Ah, to koro kasedhi awendo kamoro ni Ng'ong'a school. Dok en mana Ng'ong'a school yo Uriri kocha. Koro kwasedhi, kasto koro ne koro ok ing'e ni koro nyiri wayudo ka koro wasepong'o nyiri ma ma Gen Zs matindo mabeyo. To koro wabet kanyo koro bang'e ne nitie nyako moro. Ero koro bet en otegno otegno. Koro an ing'e ni nakia ni thum nitiere mar gita. Wan wang'e disco Omega One. Ema ne wang'e Fanka Tek. Ema ne Tegi. Mabe kana adhi namiel kamacha. A gi t-shirts, ogudu. Yani ineno gik moko. Sama koket group kama ji dhiye cha. Ere nyathi manyalo miel ka. Yani wang'a ne ok aluor. Aseidho jukwaa. Dong nyaka ni joma piemo pi, joma nyalo piemo pi miel. Dong apiem a gogudu, t-shirt nyaka a gi zawadi. Koro chieng' moro ne nyako to en nyako maduong'. Nosekata nyuome to. Koro wacho ni koro ne gin e gidhi e thum. Koro wacho ni yawa, wan kawuono wadhi miel Owino Misiani. Tapenjo ni Owino Misiani pod ongima. Ing'e ni pacha pod paro disco mwatimore nade? Mumieloga. Kaka igocha. Samoro igo disco, samoro iketo gik mwamielo tup tup. Koro anyise ni lakini donge mago thumbe jodongo. Koro nyako ni by then en otiyo gine Migori, hotel moro Migori. Kata ng'ise ni adwa thum e jodongo atimra nade? Ok anyal, ok anyal mielo. Koro an abende disco mag thumbe go miketo. Nikech babau kende mane ineno E ga mana ka neno winjo. thum michuoni. Alafu wabende gidi. Koro bang'e chieng' moro ok adhi, ok nadhi. Ochako ne gibiro ga kamoro ni Awendo Farmers. Farmers, kamoro nitie ni Farmers. Kendo nochako duogo. Koro nyako nyisa ni ineno Beatrice pare ni ing'e miel. To winjo ni misiani nigi nyiri mamiel. Akise an ing'e adwa bedo nas. Nikech babu daktari. Nikech kata kane an e school na nitie nyako mane thiedho ne en gi adhola ka e ogwande kama. Manitere e dispensary mondo ing'e marimba yo korwa nyaka kocha. Notamo ji. Babu aneno kaka thietho. Nadhi akwalo yath mathiedhe go. Moluonga parade mong'is nyakono ni omiya gimoro mokelona rabuon. E gima nomiya. Pod pod nobedo story e school. Mane koro nakwalo ga yedhe baba. Akise, ah, an adwa bedo daktari. Basto. Koro koro onyisa ni ni nyiri miel. Awacho ni gimiel. Ni kaka nyiri ka miel ka. Ne gibedo gi kare gine gidhiga. Inyalo miel milogi. Pacha an pok oparo apara kata ni en ang'o gita. Koro chien awacho ni kare wadhiwa. Koro wadhi. Wadhi kode. E nyakono to koro nopinga wendo. Yeah. Wadhi wadhi wadhi. To akise, eh, to ka to wazee ng'eny ka. Anyisi ng'eni by the way chon nyithindo ma nyiri ok dhiga e bar. Yeah. Ma ji sisi ka ti madho kong'o. Ma endi seche go ija higni adi? Seche gi seche gi an 18. Ija higni 18. 18 years old. Koro donge wadhi. Koro abet. Ase eh. Koro aneno gita. An eh. Aneno kigo gita. Koro an koro koro ang'iyo ni ah, ah. Koro aneno nyiri be aneno ka miel. Koro an amadho gini Crest. Kong'o wach kong'o go an ok amadh kong'o. Madho soda. Ya, soda Crest. Crest matin be nitie mana soda matin. Koro jok to madhore gi kong'o. Koro obedo abeda koro gisa to kichung' imiel. Agise iya to jodongo ng'eny ka ji ng'eny joma dongo di joma dongo ema ne nitie. Ok kaka nyithindo masani miyudo ka gin ema gikikore ei bar. Then o thum moro nawinjo ni koro seche ni wang'ni kutugo taweyo gita kili wadhi e par Mungu. Tanda ta nigo ka nyaka e disco. Kata kane wadhi Omega One kata Frank Katek. Gi thum mar Awino Masimiero cha. Macha nogo chon. Ah. An aduogo atimone mana Yes. ginene Remix mare. remix mare. Awino bi maenda nigoye ga nyaka e disco. Koro mano ema thum mane wang'eyo mar dholuo. Ka gik sa auchiel ogoye. Achung'. Auchiel odiochieng' koso otieno? Otieno dong' nabedo abeda aluor joma dongo ni ka. Yes. To jogo be kasa namiel nyiri ko be aneno ka miel. Aneno ka joma dongo be mantiere ka aluor. Yes. To mawinjo ni Awino bi ma e ndalo to donge namiel. Donge namiel. Ma aneno ka jaduong' luonga ni kaka oluonga no shoko ogoya adhi bet mana e komni. Koro ji wacho ni eh Beatrice in gi yawe. Owino oluongi. Anyise ni eh eh jaduong' cha. Koko Owino nawinjo ni en ng'ama lokore kia ng'ama ono ono. Kaka ne wadongo kaka ji ne wawinje. wache. Ehe. Kaka oluonga ni bi, kare ging'iya ni eh nyathicha, giluonga ni nyathicha. Nyathicha miel mamit. Donge onyalo miel gi jogo kare gima gikuodho ng'ato narito chimbo. Godira pombe kali be ing'e nayudo kanyo. Ah. Ayudo nyako moro be ni Lady Maureen manosetho the late. Yes. Ne nitiere kanyo arito chimbo gi. Ni eh omiel. Amiel makata in nyaka ing'e ang'eya. Kaka oluonga no donge iwe ni shock stima ogoya. Kwa hivyo imbe ning'eyo kaka ne en ng'ama powerful. Ii, donge awinjo pare koka tin be sechego. Ne ng'ama powerful kaka winjo. Ne ne lokore kia ang'o. Kata ka baba gi ndumbe go mbaka sama igo thumbe ge go. Koro kaka oluonga to adhi abeda abeda piny ni pap. Koro jogi sani in gi yawi. Gima nyiri madongo kendo gito bet gidongo. I said, eh. Koro ing'e ni ok achako amiel. Koro ka aya ne giyweyo sa aboro. Ni to kidhi koro jopo koro giyweyo koro ooro ng'ato. Luonga ni nyathicha. To nyako duse to kidhi winji miluongi. To anyise ni tera. Wacho ni oh, arito mana arito chiemo. Nyathini nyalo miel. Nyako inyalo miel kendo iyudo pesa. Dwaro ka jowetegi miel timiel maber. Agamo ni ibiro mondo imiel. Eri buka mentality mar school cha pod iparo ni idwa dhi e college tim. Pod ipachi ji ing'e ni nyathi ng'e ni kidhi school to in ichako achaka timo. Then anyise ni sawa ni to abiro miel. Asto ing'e ni iluor be. Asto onyisa ni Kare koro kiny bi mondo wamiyi tich. Kata jogo jogo be odera gin wacho ni yawa nyithindo ang'o monego bed abeda kae. Odera be notin no en oduog dende maber ok ding'e kata. Oler odera ler oritore. Koro ema jogo wacho ni aa ang'ise ni wawe kiny abi. Ato ok wadhi gi nyakoni. Koro gichako wacho gilwera. Kane wang'isi ni bi. Koro iyudo tich ang'ise ni hapana an gige Wasaai go hapana an kucho ok adogi an ok anyal dhi. Odong' ok adhi. Aya, nyakoni obudho. Nyakoni odar odhi, ne en osiepna. Odar odhi otiyo hotel moro ginene. Iluongo nade? Migori. Koro amige ni koro adhi alime. To onyisa niya, bi ilima. Adhi alime. Kasto wadhi. Kendo jaduong' ni dhi gocho kamoro ni resort. Bas. Ma kanye? Pod mana wendo kanyo. Migori mano ochako budho kendo matin. Dong' koro an ka watna Ng'ong'a school. Yes. Yo Uriri koni. Aya, dong' adhi. Ni ni ng'eno weno biro. Apenjo ni ma ni dong' mane luongi chieng' cha. Itamori. Beatrice di koro in mabor. Anyise ni eh yawa. Aya, oyudo kwa malo posta. Wa wawuotho gi Vivian. Nyako iluongo ni Vivian wawuotho. To gisa ni wagik e daraja ka. To gisa ni ni macha owino. Eh. Ni macha en. Ni karo gi Vivian onyisa. Vivian be ni Migori ka ni wa cross ndara. Ong'e daraja, ing'e daraja ma Migori. Yes. Koro wa malo en wa kocha, yo stage kocha. Owuotho gi tiende koso ne Wuotho nigi? gi tiende. Koro wa cross. Ato wa cross. To wamose jaduong' ber ber. Nyithindo gi nyathini donge aseneni. Pod aling' gino ok inyal duoko piyo. Apenji koro Vivian be duong' ni eh donge nise en mane obiro mane wan awendo diere moko. Eh ma nyathi mane miel cha. To mako lweta. To donge atetni. Ing'e chomo koda resort. Resort nitie bath daraja ka. Mane gigoche. Koro wadhi gi Vivian. To kwadhi ato goche eh to ma donge nyathi mane wadwa ni mondo omiel cha to dagi biro cha. Anyise niya, nyako in gi talent ang'o moni bet ka imiel. Koro gichako wuoyo koda kanyo. Anyise kare weuru ni ang' nabi godhiambo. Ang' koro waweuru ni idhi biro jaduong' penja. Anyise adhi biro. Gin wuok kodi in kende itetni kama adwa ka noweya piyo piyo. We mako lweta. Anyise ni ang' nabi. Koro ogise Vivian, Vivian ang' ikele. Ogise ni ang' nakele en otegno en machua. Yeah. Odong' waringo wadhi. Koro jogisa niya, dhi. Anyise Vivian. Adong' waduogo. Odong' koro keta an amiel. Mano koro chieng' Koka diere koro idhi. oniwa ni nyar kanda. Kaka nyar kanda ne miel ga cha. Inde. Namielo ga. Inde moni. Ero. Inde moni. Koro ing'e na na namielo miende no. Koro koro ni nyar kanda. Koro ka donjo ne ji wacho ni nyar kanda. Nikech ing'e ni kaka ne wadhi ga fan again ka sama idhi imiyo ji wadhi sama jo disco go biro ilando gik moko. Kaka diek ilando kek moni supermatch nilando kanyo. Yes. Koro wa aidho ju koro ji ne chaka ni nyar kanda. Koro nyar kanda. Koro amiel. Amiel ma tobo ma koro. Eh arito wacho ing'e ni arito wuone ing'e ni rawera en tuga tuga. Mana kana arito wuoyo ka. Apenji ni anyako ok ibed abeda kati. Omera arito wuuru kode. Mano jaduong' wacho. Koro aba bet abeda. Koro Vivian odhi oweya. Odhi oweya ka. En odok. Kasto ni in bed abeda ka. Kaka bet no. Jaduong' nyisa ni duong' wanyalo dhi Kisumu. In iseyudo tich. Pesa moro be gimiya kanyo. Dong' kane nachako yudo pesa. Anyise ni kare wadhi aom lepa. Jogo wacho ni nyathini be dhi duogo adieri kaka en ga slippery cha kosebiro to ok odwa duogo. Anyise ni adhi wuok to adhi. To anyiso Vivian, Vivian ing'e ni an koro atim nang'o? Apenji, jaduong' moticha ing'e ni nyaka bed ni berne. Adagisi ni kare an koro ok adhi. Ka kiwacho ni aber to kare koro ok adhi. To chuor nyise niya, kata anyise ni kare wabedi. To chuor nyise ni Vivian, we ketho ne ng'ato gimoro. Nyar kanda bongo gimitim. We odhi ikia. In ang'o midwa miye ka? Ang'o midwa keti mondo otini? Obiro mager. Ne in dhiyo. Kasto wa adhi. Ka wasedhi, wadhi Kisumu. Koro kwasedhi Kisumu wamiel. Ji wacho, eh nyathini miel, nyathini miel. Kwa hivyo kamano e kaka ne idonjo ma idonjo e band mar Kamano e kaka nadonjo e band. Ma idonjo kaka jamiel. Kaka jamiel. Adonjo kaka jamiel. Ere kama koro ipuonjori e wer? Koro ka ji wer to kar jaduong' somo ji. Kidwa ng'e ng'ama wer to ineno ka en be dhoge chamore. Ji wer ambaye wacho ni, awer kodgi kata bet. Yeah. Kata an gi interest mar wer to onyisa ni ing'e ni inyalo wer. To ing'e ni sechego, ing'e ni an kuma adhi ninde, kuma odhi ninde, koro mano ema nochako dhiera. Oh, kama Ok adhi nindo ka joband. Idhi nindo kuma odhi Wan ninde. wadhi kode. En ema owacho ni koso ng'ato Eh, nobiro en ema nyisi. owacho, en ema. Nitie rawera ni wadhi, koro in wadhi, wadhi kode. Oh. Omado, asedonjo e box. Koro wabedo abeda kamano. Seche gi jahigni adi? Duoga ja 19 koro seche. Koro in ja 19. Atin, Ne in gopande? I was very kure. Niongo I was pande? very young, ming'ise ni to nyathini ni itero school kwa dhi e bank. In fact joma noneno jomoko wacho ni owino onego otwe nyathi mathin ni. An nyathini ni itero school, nyari ni jaber idhi timone shopping. Samoro atimone shopping. Kare ma to mana jaod Dio Misiani. Koro watiko. Oh, kwa hivyo sechego osenyisi ni in koro idwa bedo jaoda. Eh, onyisa. Ok band member. Ah, ah, an jaode. Onge What? kata osiep. Onyisa ni nanyuomi to kendo adonjo e jodalau. Koro Koro ka seche mane owacho ni kamaendi nikawe nade? Ah, well, nok akawe mayot, obuoga. Ing'e ni life mana antie mar jeans, mar machon cha, ma weche mang'eny. Koro abana awacho ni, ah, ing'e gima ne onega ga, nahero thum. Oh. Aya, odiochieng' mokwongo ma onyisie ni in idhi nindo koma ninde. Yeah. Niwinjo nade? Natetni. Yeah, kata rito gi nong'eyo. Nobuoga sana. Okay. To koro ne en kata ng'ama kaka inyalo duoko, yani kaka nakawe kaka en. Yeah. Koro ba luor, ati adwa duokora kode, adwa wacho ang'o? Ambe koro ayie yie. Kata ambe ka wasebet kamano, ambe ayudo ka ambe adhi ahere. Okay. Sawa sawa. Mano koro kaka owacho ni nodhi bedo, odwa nokendi. Yes. Odwa none jodalau. Eh. Odhi modhi oneno jodalau. Dweche adek. Seche mane inyiso jonyuol ni an gi ng'ama dwa kenda, iluonge ni Dio Misiani. Jonyuol notimo nang'o? Atimo niya, aoro barua, simu. Simu ne onge. Aoro ne baba barua. Baba wahero. In fact, baba wadhi kode manyalo timo gi simu moro. Yes. Mama wamuol, baba mane goya ni ahere sana. Koro, aoro barua, baba gina winjo wacho ni, Owino. Jaduong', Owino Misiani. Gi kaka wawinje cha, ng'ama chando sirikal to imako to nyathini oyudore gi ng'ani kanye? Ma kata an pok aneno Owino na awinjo an mana gi thumbe. Nyathino, be nya, obet nade? To ka piyo piyo, oora dala. Dhi gi jonyuolni ni ada biro dala. Ambe gipenja, gise, mama, an to aseyie. Nikech en be koro kaka nohandla ka nyathi matin, kaka nokawa. Kaka nokawa ka nyathi matin, yani nohera, okawa ka nyathi matin. Kwadhi Nairobi, iketa ndege, apenje ni, to koro ndege ni. Koro kata kwalwar ka gimoro nyalo konyowa. Kwakalo kare macho wakalo Kericho, apenje to carpets mag green mopedh gi to mage. Ni ma wan Kericho mago chiaye. Ineno. Koro adonjo e life moro. Mopogore. Mopog ma bende onge kata mano ka aparo ni nyalo bedo. Okay. Koro amba adhi ahere, oketa kaka nyathini. Koro kadhi agiso jogo, awacho ni sawa, dong amba si, ambe dong koro an gi stand na kuro. Yes. Ambacho ni aseyie. Erokamano. Ing'e ni in jathum. Isenyisowa ni mano koro isebedo ng'at ma samoro, nyalo wer, inyalo timo gik mopogore opogore e band. Wadwa ni wakaw yueyo to wabiro duogo mar mondo wago mbaka mari kaka jathum kod sigand Dio Misiani kaka jathum, kaka ne uwuotho kode. Kata kamano kapok wakawo yueyo, adwa ni iduoka mana matin e bwo dakika achiel ni to, ne en ng'at machalo nade kaka ng'at ma dichuo ma koro en jaodi. Nikech bedo ni samoro ni luore cha, ni luor ma samoro ok inyal duoke gimoro, koro obedo jaodi koro. Dong Ne kosebedo en ng'ama jaoda chalo to nade? koro ambe ayudo kaka koro ajachir. Ayudo ka koro ajachir, koro anyalo wacho kode wach, koro luor chuth dhi orumo. Koro dong mana luor mar, yani nitie, respect gi fear. Macha na fear, Yes, macha ni na fear, eh. Koro adong gi Respect, Respect, yeah. yeah. Koro adongo kode. Koro wabed kode koro shauri ya onyisa ni ka a pod itin to kae koro in jaoda. Koro ka nyaka iritri koro. Yeah. Ji biro dwari ka a koro nyaka ine kaka iritori. Koro koro achaka achaka ng'eyo kaka opuonja ng'e wer oyudo ka wiya be yot. Yes. Ambe koro anyise ni amba wero ne kwende ka ng'e nakram wende ka ka nyathi. Wacho wacho ni ambe wacho ni Anyise ni baba ne nigi thumbego. Yeah. Kaka nakram wero kaka wero ochako ndik mochako wero kanyo. Ni onyalo were arito penje. Ni kendo nyathini wero gigo kar baba gi nigi gigo to kram gi. Okay. Kwa hivyo ne en ng'at ma husband kata dichuo ma mane wuotho kodi maber. Kabisa. Yani maber sana. Uyudo kode nyithindo adi? Achiel. Oh. Ayudo kode wuoyi achiel. Sani ja higni adi? Ah, sani ng'ama duong'. Sani e nyathi duong'. En 25 years sani. Ah. Ng'ama tiyo tijegi. Okay. Sawa sawa. Kamano. Be ineno ka en ng'ama samoro dwa hero gige thum? Ojapuonj SDA. Ah. Mano part time ne kopogore gi tije. Okay. Kendo mano japuonj opuonjo Pathfinders. Oh. Otero osetero gi mabor kendo ji ohere e kanisa. Okay. Ang'e ni koka kwaduogo to koro wadwa go mbaka ewi Queen Babito ma jathum. Correct. Kaachiel koda bende samoro matin ewi Queen Babito mane en chi D.O. Misiani. Donge? Kamano. Erokamano nyakwar Ramogi, pod wago mbaka ni endi kete mana ka waduogo bang' kinde machuok kende wan gi Queen Babito ma bende wan wadende ni Queen of Benga ma en ng'e jothumbewa. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Bas nyakwar Ramogi, iluongo ni Queen Babito. Wantiere kode kaendi, ji osebedo ka penjo kendo koro niendi to mae sigande nyakwar Ramogi. Kik wiyi wil ni tok sigana ma kamae inyalo yude kata mana kokalo e YouTube channel marwa mar Ramogi TV, biro bedo makare. Gimoro amora ma samoro iwachonwa kanyo midwa ni mondo mi watim, to wabiro timo kamano. Inyalo paro kinde machien kocha chande e seche mane wamanyo sigande jothumbe gi eki, ne wasego nyaka mbaka koda achiel kuom jok ma bende ne otiyo kod Dio Misiani, iluongo kanyo endo ni Linet Aluoch Pamba. Kopogore gi Linet Aluoch Pamba, joma nyiri kata ladies ma bende ne tiyo koda Dio Misiani ne en Queen Babito. Kata kamano mar Queen Babito opogore matin nikech en jaod Dio Misiani kopogore gi bedo jawer matuklu. Kwa hivyo gie sama walose ni endi wantiere kode kaendi. Adwa ni mondo mana matin nono kapok wadhi e koro wuodhi mar thum kaka jathum. Adwa ni matin nono inyisa ni to ne chalo nade chieng' ma koro jaduong' kata Dio Misiani ne odhi neno jonyuolni mochopo dala. Ne en gima lich nikech mondo mi nine kata owinono ne ok yot. Koro wadak dweche adek koro ka. Koro wacho ni en ok odhi adhiya nodhi neno. Yeah. Odhi gi dhok abich mokwongo. Kwa hivyo nodhi monyombo. Dweche adek mojiwo pacho wacho ni ng'ani bo ng'ama ber adieri. Dweche adek kok obet to manyi kelo wach dala ni kendo osenyombo. Ji nyalo kata chich ni ang'o mo ang'o mo Adi gi. Odhi ne oginene matek. Kamano. Koro joma gi dweche adek go. Koro ji koro kanyo oneno anena ni koro kare wadak adaka maber. Okay. Jogweng'. Kane owinjo ni owino Misiani ji nopong'o dala. Joma ne gombo agomba nene. Sani be bende inyalo neno ji e TV, inyalo neno ji kacha. Macha in iwinjo mana duond ji e kaset. Joma ne dwaro, owino be adier. Yaani ji noa kuond maboyo. Miwe kata ni gimoro otimore dalano malich. Ji nopong'. Ji koro nopong' ma ochunore ni Omondi wuon owono daktari, mwalimu wuod Anding'o, ochune ma koro oyeng'o. Nochunore moyeng' koro mondo at least jo gweng' Ji bo chiemo. ne en fra moro mar its own. Yeah. Koro tok ka osenyombo ma koro ji ong'eyo ni tedo ne Dio Misiani. Kidok dalau to ji ne kawi nade? Ng'ama lich pok odwarore. Ng'ama lich ma pok odwarore. Kasembe sechego osewera. Yes. An makwongo keto Anding'o Pango obedo malo. Koro Anding'o Pango odhi malo nikech Queen Babito koro jaoda ne wera. Ipaka thum e skul Anding'o Panga. Wera koro kanyo. Koro ng'ato ang'ata mane yanya kacha an gi obed dichuo an gi Queen Babito. An gi nyar Queen Babito. Tinde kaneno ka Trevor Mbija dwa maya. Trevor Mbija dwa maya Anding'o Anding'o. Panga ni. Koro asise asegise ni omera. Odhi mos. Tinde osik mana ni Babito mar gi Trevor Mbija. Agiso a Mbija Trevor nyakwar wuocha pesa mar gi Queen Mar gi Babito. Queen Babito. Okay, adwa ni mondo mi maybe inyiswa ni to bende nitiere kama ne samoro polise obiro momako Dio Misiani nikech wer mowero ka udak kode koro kaka dhako gi dichuo. 2002. 2002. Kibaki Tosha. Mane wer man? Bim en bim. Bim en bim. Ne chalo nade? Koro kosewero bim en bim, gima nokelo wero bim en bim, but nowere e yo moro, nowero lee kien. But ji manodhi oloko. Kaka nowero ni bim en bim, mopidhi mane bungu chal. Nowuotho e bungu, oyudo ka joka ong'eche go joka bimbe. En owuon kaka Msamaria mwema, nokawo bim mokete dalane, momiyo paipai mayom, opidho ka nyathi monapo. Ka bim notur tiendegi. To bang'e ka bim nosechango, nyaka gima napidho e dalana gi, bim koro ketho. Moluongo joka bimbe wetegi mane onge duol e bungu, givamia dalane. Koro kane owero bim en bim, ne gidhi giloko ne Kibaki marach. Seche mane obi make niendi, noyudi kanyo? Oyudowa Crescent, 2002. Mineno ka polise biro? Ok omake gi polise. Ong'isi ni an ok omaka gi polise. An gi polise ma are in civilian, to iluongo ni, en ok maki gi polise Lisa. Imake gi jo flying squad. Flying squad. Ma itigo gi pijot. Ong'isi ni an ok onya bi maka gi uniform. An above maka gi uniform. Odhawo. Ng'eno oor ni mondo obi omake. Seche go wan, mobi make ne wan ot, wadak Mamboleo, odiochieng'. Gibiro gi, ne nitie gari mano Mahindra. Akia ni be ihere. Nwanene. Agise jaduong', polise obiro, ni polise, gin gi uniform, wawuog oko. Agise ni, jaduong', oor ni wabi wakawi. Ni oo, kendo an polise ok maka. Koro flying squad ema maka. Ok unyal maka, yaani bure mager ok nyalre. Joko dok. Ok giduogo, wadhi e thum. Jo pijo to biro. Civilian, jo Mano kawe. Okawe kar saa 8 otieno. Koro luonge, luonge ni wabiro ka. Donje pijot. Oh, ubiro maka? Sawa. To ong'isa ni, ing'e ni jogo osemaka, ang'ise ni wasetieko thum koro. Ang'ise ni gimitim, jakom nitie. Kiny mon Mlimani. Ka jakom nobiro oa Nairobi. Mano baba. Agwambo baba. Baba diere ka iluonge jakom Agwambo. Baba kendo oyudo ka jaduong' osetho. Ma be ing'e ni yudo jaduong' mane owero Agwambo moket Agwambo tenga mane jaduong' wero modhi momake. Koro ong'isa ni kiny imondi kik nindo teri wuok saa 11. Idhi. Saa 11. An manyisi jakom osechiwo sechego. Ng'eno chako dhawo koda. Idhi kaka wachono. By the way, winjo ni ne en ng'ama ger Ger kabisa. ahinya, ger. Moywe wang'e ni moywe koger. Asewachoni, ase ni sawa jaduong', kaka isewachono, abo timo. An be kadhi bedo bende ok otera. Awuok saa 11:30. Kadhi e gate. Ba penje ni to koro ate adhi to ng'ama adhi donjo nang'o? To donge agombo ng'eyi. Dhi wachi ni in mondo dhi tieko kaka wach kamano kuwuoyo. An be kadhi tayudo ji shoes ka kobedo e gineno e gate. Gokinyi saa 12 adonjo Mlimani. I say Queen, an Queen Babito jadowino Misiani. Oh, Babito eh. To okinyi imondo ise ni amondo adwa neno jakom. In kode gi appointment, abedo mariek ni. Nikech ang'e ni kodhi use Queen Babito automatically. Adhi odhi oyembo odhi tieko mana gi pache. To orwaka. Adonjo iye. Tabito kobiro eh Nyakasaye luonga ni Nyakasaye baba luonga. Nyakasaye eh ibiro ibiro ka. Ibiro nade? Donjo gokinyi jomoko be ayudo kanyo. Anyise ni jaduong' oora iri. Raila ema shida be ema wuoyo go koro shida kuoma ka be koro en be mondo iwuo yani awinjo ka koro Itetni. eh to ywaya ni bi bi to tera room machielo kanyo. Room no ne nitiere gi kom nyaluo cha. Eh. To to nyisa ni in ber kanyo to en obedo kom nyaluo agwambo bet nating'o ne nyaka chuora wachno. Koro wachane ang'o motimore? Anyise jogo make. Jogo make ni. To polise go fuo manade ni. Anyise ni to make nang'o? Anyise ni bi ni thum manyo wer ni bi men pim. Koro en kanyo anyise ni en central. Koro emane emane okela. Oh sawa. Ayo ochung' to onyisa ni oma oketne nyuka kacha gi bando moboki. Wiye ok bi wil gagwata. Yeah. To onyisa ni bi bi okuong wamith koka idhi. Anyise ni ah ok anyal. Iramo kayi. Anyise ah we aweya an sawa. An sawa. An wawe aringo adhiyo. Anyise ni uruo aruo piny pok anindo an sawa. Onge wuok adhi. Onyisa ni ing'eyo. Dhi nyise ni abiro abira sani sani. An be ka arawo. Saa achiel arawo. Koro ing'e ni queue ne nitie. Jomoko ing'e ni nosemondo kanyo kara. Koro an mana kuongo jakom kuongo ochako koda. Ababu ochako koda. Koka koro awene joka. Yeah. Kaka oneno to ywaye kocha. Koro an be adhi to adhi anyise ni en dong naori ni mondi. Anyise ni ya jaduong' kure ma aye we dhaw. As oh isedhi. Anyise ni ee asedhi. Owacho nang'o? Anyise ni owacho ni obiro. Ni sawa. Anyise ni an koro adhi e ot. Be ok okete kata sel. Nokete mana e kom moro kama reception kanyo. Sofa set moro makwar. Be wiye ok nowilgo. Tapenje to kar ka moketi. Kae ema giketa. Koro to gine to waweya modong' abiro tieko kode. Okay. Adwaro aduma to waweya. Aduma wuor. Eh. To waweya. Ito koro dhi adhiya ot. Kadhi, an be awinjo ni jakom gaduma obiro. Winjo eh ma ji neno Agwambi police. Ji penjo ang'o otimore pok nonene kata ang'o otimore. En be koneno wacho ni umako ng'ato kae to abiro ka owacho ni ere PPO? Emopenjo. PPO oter e ofis. Koro ji babni ababa ka. Umako ng'ato moro ka to PPO ng'e wacho ni ng'ama omaki. To ng'ama omaki to ma to kari kia ni Owino Miseni ni kia ni ka. Umake nang'o? An owacho ni akia. Ok ang'eyo ma joma dong timo gigo an akia. Ok iluongo ji. Mano wuok. Ng'ato mano ng'ama nowuok ni nomake ng'a. Onge ng'ama chung'. PPO be agombo be dhawo ne ni ere kaka ok inyal ng'eyo gima timore e idara mari. To gin gaduma be. Koro kata mano ema giwuok kanyo koro ka gisewuok to jaduong' obiro. Akia ni gichak gidhi jaduong' Imperial kosewuok. Okay. Koro ng'ano osecho, PPO osecho, polisi moro osecho. Koro iwacho ni eh mtu aina gani ji osepong'. Ji osepong' Central ma ginene wa raia. Ji osepong' ma kaka ne ji ong'e gombo ni kanyo to kar Owino Miseni nomaki to ji opong'. Ji wacho ni ah gigi dhi kelo Shida. shida ka. Goleuru. Ema diere ka ma ginene podi. Diere ka pok ji ochako dhawo. Ng'eni jaduong' owero ni ji biro ringo, bom biro gore. To Ji nok biro ringo onene. kale. Jogi oring bang'e. Ma diere ka gika ne pok ochakore. Okay. Koro kamano e kaka nobeto jogo nogole. Sawa sawa. Now, nitiere gima ji osebedo ka penjore ma ji ok nyal ng'eyo. Nitiere jok moko ma pod confuse ok ging'eyo. Kata kamano, kane wago mbaka gi Linet Aluoch Pamba, to nowachonwa ni Ng'iyo mane nitiere kinde gi Dio Misiani ne en mana mar thum kod tich. In kaka ne ing'eyo, en relationship mane mane nitiere kind Aluoch Pamba kod jaduong'? Koro ineno kaka jaduong' kata en ne wan nyiri mang'eny. Yeah. To chuo be ne nitie mang'eny. Koro nokodwar ni utiyo ka tusiroru iye ka. Mano koyudo to oriembou. Yeah. Koro wacho ni kata an uneno kakawo ne Nyakacho to kabedo kodi kata osiep anyuome wabet. Koro aluoche ni an ema nagole sondo kama nosito ni puonje thundo ne pok opuonje maber. Nowacho ni in ema ibiro misere. Koro akawe. Koro wabedo osiep to akawe to ne wan awana nyithindo ma ne pod warom koro wan nyiri ma koro warom aroma. Yes. Koro kwabiro akawe wadhi wadak kode e oda. Koro kanyo ma odhi ema nojakinda. Kaka nojakinda no koro ipuonjowa wan watimoga practice. Practice en from first to first. Ipuonjou ni uwer kodni. Yeah. Kine. Uwer machal. Ipuonji ni kadhi kama iwero dholuo. Ok iwer dho mwamba tine jo Iwero kati tinji dholuo. wero. Ineno ng'ato nyalo wero kata ni inyalo wero kata ni kafaya. Yeah. Ne wabudho gi kafaya kiang'o. Wacho ni ne wabudho gi kafaya. Ok ne wabudho. Ne wabudho, ok ne wabudho. Yaani gi owacho ni iwero dholuo, mak mano be kotami wani practice. Tigoli kata oko ka be osegoyi matin. Oh. Ya, Nigo nyaka. jaduong' adongo osepami ka koro onyisi gimoro mang'eny. Onyisi ni kuong idhi oko mondo idhi idhi ni kafaya, kafaya, kafaya. Kik iwach ni kafaya. Oh. Wachi wabiro, wachi wabiro. Iwinjo gik ma ipuonjo ji. Koro ing'e ni benga en kama ipuonje ji. Kwa hivyo koro en mana weche mag tich. Mag tich. Ema ne nitiere Ema kinde noriwowa. gi. Koro en be nipuonje, sama ipuonje, in eto nosepuonja, koro en kanyo. Alafu en be noja bidii. Nodhi ma en be koro no otimo maber. Notimo maber, maber, ojakinda. Koro wadak adaka kode mana luor. But an sani ulo mana ni madhi, Yeah. oneno joma rom. Yeah. Koro ne onge gimoro amora, ne en luor kabisa kindgi kata gi jaduong'. Okay. Sawa sawa. Kata kamano nitiere kanyo endo kaka samoro nitie challenges ma jomoko nyalo neno ka gima ne gikalo ei band mar Dio Misiani. Inyalo state no kata nyisowa ni band mar Shirati Jazz Band be pod entie to jomage modong' ma sani pod nitie ei? Band mar Shirati Jazz Shirati Jazz ni an ma nyaka tur kode. En gira ma kata chal nade atur kode. Koro kane jaduong' osetho, Aluoch odhi e yawo mare. Jomamoko be timo mowuok e lwetwa kaka Wiva gini, Wiva ng'ato Wiva Kalo, Ruben gini, mowuok e Shirati, gin gi kere gi gigocho go. Kendo Asan Kajuli, mago be nigi kere gi. Koro ka ng'e ni jaduong' dala kose nindo, koro ng'ato ka ng'ato tony tony ne. Yeah. Koro an nitie joma be nadong' go. To an madong' gi Shirati. Koro ng'ato kodhi chako mana mare, ng'ato chako mana nying mohero. Yeah. Koro ato Shirati ne ng'e ni koro ogajore kuoma, Yeah. ok anyal weye. Koro jomodong' ma jaduong' oweyago, jomoko osetho. Odera to ngima. To en ogocho e band moro, gin yo Vondo ba Mamba koni. Ah, Kisumu. E Kisumu Aluoch biro koro nigi mare, Ruben gini, Wiva gini nigi mag gi koni, Asan Odera nigi Pombe mare. Kali. Odera Pombe Kali be dwa ni en be manye. Ang'o momiyo en oonge kodi e Shirati sani? Ing'e Odera gima rach kuome en achiel. Madwa wacho ne ni jathum ng'ama wuotho. Kata iwinjo ka Odera Kanogo ne wacho ni East Africa waluoro Jaromba, Mashariki wawere. Kama tinde dwaro gi piny to en kanye. Yeah. Otieko te. Koro kok ibedo ni wuotho, bas Odera obedo Kisumu. Oh. Mama giso yawo dis. Yeah. Bisa moro mawuotho ineno. Wan nyaka jaduong' tho wasedhi Mwanza, wasedhi Dar es Salaam, wasedhi Arusha, Yeah. wasewuotho. Okay. En wer mane mar Dio Misiani ma seche moko ka un e stage u perform to iyudo ka ji kwayo sana kata iyudo ka samoro ka dipo ni ugoye to tugo juok ji kendo ji chung' malo Kaka Ogutu wuo Nyang'iya, en odhi ji ohero kwaye. Borderline gi wende Raila. Wende Raila to koro ng'eny mok anyal kwano. Yeah. Bim en bim gini go. Okay. Ng'eny, yeah. Okay. Wer mane minyalo paro mokwongo tik tik ma in emitimo composition mare ka in e bwo Dio Misiani, ma samoro inyalo neno ka gima en ema no o correct momiyi thuolo mar koro dhi idhi record? En ma be atimo mabe odhach koda. Anyise ni to nikech ing'eni kaka wan. Ineno thum ka, nitie jago gita to ok nyal loso wer. Ing'eni kaka wer mar gita ni en juogi. Weri gik matindo tuch gi eki. Ma gin giyudo gik e keyboard to chako achaka wer. Kata in iwer awera. To ma en juogi kata niwinjo ni juogi. Koro juogi ni koonge kuomi ok inyal ok inyal timo ok inyal go gita, ok inyal wer. Koro ne achopo ni kaka ma wer ma samoro ikuongo loso manie nyingi ma mari. Koro kachako ayudo juogi kelona wer moro. Achako ndiko. Andiko verse achiel. Ne en niluongo ni dhako gi chuore. Weche dhako gi chuore kido ji timo kekendi. Koro mane mana loso. Koro anyise ni winja, anyise ni ka ket kama, ka wer kama, iwer oko. Koro were kama, kod ne ringo kama. Kamano. Sawa sawa. Kana dongo kapod watindo, aparo ni an e primary school. To wawinjo mani, mera Queen Babito gi Dio Misiani ogolo wer moro, iluongo ni Yor Otonglo. Kare tin, otonglo nyoro ka. Miwa sigana mar wer ni endi, nobiro nade? Ng'eni to, mzee ng'eni thoth wende gin oleko. Kata an aleko wer. Ok, en sama onindo, gimi make sure, mana make sure ni kalam gi kalatas ni kanyo, nikech sama obiro no, kata ma sa aboro otieno to chung', ondiko kata verse adi. Nikech kok otimo mano moyudo gima chenro gi cha lal. Koro ok onyal yude. Beat cha dhi malal. Koro tonglo ni nower ko opimo kaka ng'ato yudo yutone, to be nojiwo ji. Ni en be ochur gi gita, kama ok oyud yor otonglo. Jongware chur gi ngware, kama ok oyud gi chur. Nyiwa wuotho usiku, kama ok oyud yor otonglo. Koro mano nokelo mar jiwo ji korka tiji miyudo godo otonglo. Koro itime e yo moro maber, nikech en mari miyudo godo pesa. Intiere ga gi duol chiegni, anyalo wacho ni 3. Madhi malo, then alto, to kod duol ma strong moro ni piny ka. Bende nitiere chieng' moro ma samoro jaduong' kane pok otho nowacho ni about sauti ni? Kaka mawuoyo go ni, to koro awuoyo kaka Beatrice. Igire sani juogi onge koda. To ka ng'ado ji stage kata sani omako microphone cha. Kaka nwawinje cha. Ang' niwinj ka koro ochako lokore, koro juogi wer. Koro mo ji penja ng'ana, ang'o sama iwuotho duondi duondo seche miwer to duondi tin. Koro an e shida tika. Mzee wende gi dhi malo, pich mare ni malo sana. Emomiyo ka nobedo geng gi joma nyiri, piny ng'eni chuo matin chuo ok were. En kata Linet Aloch Pamba notamo. Aloch ne wero piny. En ing'eni koro ber e duond chuo ka. Nikech machane ni malo gitni bere iredo. Josi makawili jega bwana wudedo. En wero Josi ma en koro en ber kod duonde. Koro mane kaka wende mzee gen. Koro an nadhi malo. Koro an achung' malo kanyo, kendo malo kanyo be wero tek, wendege be wero tek sawa sawa. Monde mag kata jaod Dio Misiani mokwongo. Iwacho ni gintiere Shirati Kosa. Kata kuno ma imbe iwacho ni nitiere, Maber en chieng' moro organize uchopo Wadhi dala. Shirati, do? Yeah, mano biro bedo Biro maber. bedo maber. Gin ne gi receive nade? Kaka kane ibiro kaka jaode mokwongo. Ne girwaki machalo nade? Kana adonjo, mama maduong' kata mama oduong' ni. Mama maduong' an bas nyathine mar 3. Iluonge ni ng'a? Iluongo ni Peris Nyobanda. Kasto mar 2 iluongo ni Felista ma pod wan go. Ito koro gin ang'ina mbese gi mamawa. Mano an bas nyathine mar 3. Koro kaka ne gikawa, an mana nokuo, an mana kuongo anyiso luor kadonjo. Koro ka an kaka nanyiso luor nyiso kama, naneno gi kaka jomadongo kaka mamawa, kaka mamawa. Wan ing'e ni generation madongo ni ni waluoro joma dongo. Yeah. Kata jopuonj kane ineno ka kacha tipondo. Mano adieri, weri gi masani. Koro nadhi kata ka gibiro aneno gi ka amiyo gi luor. Koro ne gidhi gihera kaka nyathigi. Nikech an bas nyithindgi. Yeah. Koro gi luor mane antiere godo. Okay. Man in fact, apana anindo di nyieka maduong' ma kosegedna to dhawona ni yawa to ok idhi bedo e odi. Ka Pod inindo mana e od liech. To Na in go. nyiero. Agise ya mama mkubwa, aluongo ni mama mkubwa nikech nyithindo tiluonge. Eh. Ase ya mama mkubwa an an ok adhi nindo kuro. Kato chwora gise ni tang'a moni kawo kitanda moro ti iketne room kacha cha nikech room ode rooms ng'eny. Onind kanyo. Eh, ne, ne kar in min Okoth in koro nind ka in chieng' in chieng' mibiro dhi e odi in ema ing'eyo jaduong' be tore gi nyiero en be en be onyiero kanyo wadak adak koro an kama adhi anindo koro ma koro adak e oda Yes. oda to oserumo adak mana ka nyieka osetimore nade osetho Okay. Sawa sawa. Gimomiyo napenjo ma nikech thoth ji neno ga kata gin koda paro moro ni Queen Babito nikech nogo thum gi Dio Misiani to be en e jaod Dio Misiani. Mi en ema sani owinjo ber mag thumbe mag Dio Misiani. Ahinya ahinya ka weche mag omuom mag royalties gi eki. Ka dipo ni maendi is the real case kata ka maendi en adier, bende ochopo ne mondege mantiere Shirati? Koro jaduong' timo gimoro will mare. Yes. Onge dhako machamo royalties, royalties magego. Koro nondiko nyithinde di Ariyo. ema chamo. Ng'ato ka ng'ato nomiyo en nyithindo 20. 20 Oh, family marwa. mangima. Ah, gisetho. Koro nitie kaka joma nodong' nitie kaka nomigi. Koro nitie yawuot ariyo ma chamo pesano. Okay. Investments kata weche mag kano mwandu kata keto mwandu gi no oloso machalo nade kata pesa noloso machalo nade nikech thum mineno ka un kode kama? An maneno ka wan kode, nitiere ute kaka dala kocha mogero mag wapangaji ma ji pango tenants nitie. Donholm shopping center, old Donholm, Donholm mano duong' no, wantie gi ot nyaka sani. Eh, kanyo wantie gi shopping center kanyo. Wow. Wantiere gi ot. Jaduong' nopuonjo nyithinde moko ni Amerka gitiyo. Koro ema ne marach modonjo e thum to onge. Kaka mana Amerka no to en maduong' iluongo ni Jared Aywayo. Jadhako maduong' en to kendo opuonjo kwaya SDA. Emotere kuro. Ema ne iwacho cha. Eh, Okay. kamano. Sawa sawa. Kiwuoyo wach Amerika, nitie ndalo mane Dio Misiani koda Shirati Jazz Band ne odhi Amerika. Yes. Ang'o momiyo ne ok in part of joma nodhi? E gimomiyo noyudo ka natuo. Noyang'a gi Dr. Kula. Okay. Koro mano ema koro ne owacho ok anyal travel nikech pod an gi rem. Koro joma ne nitie to nodhi. To an koro nawacho ni nikech koro ituo ok inyal dhi. Koro ne mano ema nomiyo ok adhi kono. Kamano. Okay. Sawa sawa. Now, Dio Misiani ne en ng'at ma wuok Tanzania. To nitie gimoro ka ma ji osebedo ga ka nigodo e wigi. In ema inyalo konyowa. Nikech ne in ng'at mane wawacho ni chiegni ahinya e weche mag thum. Samoro ka idwa tim composition mar thum, to nyaka ibe, samoro inyalo bedo consulted, kata inyalo sum paro kuomi. To koda kamoro kata ka gidwa dhi e wuoth moro, kaka band, samoro inyalo sum kuomi paro. Ji mathoth ne paro ni jaduong' ne en ng'at ma samoro ne mulo yedhe ma samoro nyalo keto jathum wadgi piny. Kaendi inyalo wache ang'o? Kanyo ne ji owacho mang'eny ahinya. To jaduong' ne en JSDA kendo norito orito chik nyaka kanisa nitie mogero. Gima kata ni kutimo gini onego ubi dala Shirati. Une kanisa manogero. Koro wacho ni an minena ni in wasedak kodi ni e siri iseneno kata ni atimo yath moro. Dong' ambe koro nang'iyo kaka nang'eye cha. Kaka nawinjo ni en E gik ajuoga mane kia iwinjo otimore nade. e wiye ka. Ok ma kana duogo pimo neno duogo nyiero ni cha ni nyiero ni iwena nyalo lokore ing'iye gotieno. Ise di. Koro pimo ne kwasedak. Koro onge onge gima kamano adieri e nyim Nyasaye ma kata kelo muma tanyalo ting'o sani an mana chike ma matin manohero. Maka nying Nyasaye ok inyal kuong'ori go. Ne en gima nang'e kuome, ohero kanisa. Jaduong' ne nigi bahasha, en koa tich. Oketo bahasha mar electricity, mar pi, mar skul, mar kanisa, mar chiemo. Gi ma monyalo konyo godo odwa ne welo ng'eny. Yes. Owacho ni in ikia. Ng'ato nyalo buoro abuora kia en gi kionge fare, kia school fees, kia ang'o. Mago iketo aketa mikonyo go ji. Yeah. Koro en gi briefcase moro kanyo ma an ema nang'eyo namba miyawo gigo. Koro pesa ne nyalo pong' ka pes kanisa ni nyalo ikete kata mogik kata 100. Pesa jaduong' ok iter gini e bank. Ni a gini jokanisa ne nitie jokanisa mane biro ga. Jo SDA iyudo ni jokanyo osingo ni biro to kawo. Mano sadaka. Koro duok paro ni a pesa gi koro adwa kano gi kaka nowacho cha. To adwa gero kanisa koro. Koro adwa stopisha gi kuom biro kawo pesa. Kwa hivyo ne onge gimoro ni samoro ne en ng'at ma A a a a a a en ma kata gima- in onge kama udhi ulime Onge. kode ng'ato. Jaduong' moro. Gima jaduong' cha ne nigo, ne en goteku. Ne en gi mbi ma kata ka polis obiro be noluore. Eh. En noluore ma to jo fly squad be mane make ga. Eh. Kata onge loch moko make. Okay. Loch Kenyatta omake, Eh. loch Muite ma koro omake, Make. Nyako mar Kibaki. omake. Okay. Nikech wasego mbaka ni iwacho ni iluongi ni Beatrice. Eh. Samoro anyalo bedo jamakosa ka arem ma ok apenji kata ok ileronwa kuma nying mar Queen nowuok. Queen, Queen nowuok gi e thum ka. Kaka kata kaka nawer. Yani an kaka wer awinjo kodonjona ma kata in mibet kacha. Dong koro kata ka in gi pesa moro nyaka koro tigol agola. Kwa hivyo en nying ma in mimiyori koso nomiyi? Tim matimo emomiyo koro ji ochako ma Queen. Ma Queen. Nikech Koro ichako mana Queen, wan Queen. nwaparo ni samoro nikech Dio Misiani ne wang'e kaka King Ah, ah. of Benga, koro jaode Mano nikech be notuch wer. mana gi kaka nati kaka timbega natimo. Ah. Eh, ma is a queen, she's a queen. Okay. Eh. Sawa sawa. Maybe mana matin tu, inyalo terowa e moko kuom gik ma ineno ka ikale malit ahinya nikech thum. Kaachiel koda nikech tedo ne jathum mane umbe lach machal kamacha. Well, gik ma koro aduogo akale matek bana bang' kosetho. Ing'e ni ng'ato kosetho to jaduong' mane timo gimoro amora. Naduogo achako koro ichako from zero. Nikech en mane ong'eyo tudruok gi ji, ong'e ni timo gini, mano pogore ni ji osewuok, ji dhi kama kama. Koro alafu en be nitie kaka en be nouma, kaka nang'isi ni okawa kaka nyathine. Yeah. Ma koro kata nokane ni ka jaduong' osetho nitie kata jok mane ni chiegni kodi. Ikapo ka koro chako loko kitgi kata Yeah, mane in un go e dala. Ma gichak girwenyi. But koro ato gima nawacho ni baadhi mar joma noloko kitgi awacho ni ato to ka nikech ji ne paro ni adhi dhi nikech bo weya ka Yeah. ka pod ne ji ne paro ni ah dhako no weya ka pod tin ma biro dhi. Nanyiso ji ni an ok abi dhi kuma adhiye onge. Ma ok adhi nyaka yo sani koro iye. Intie. Antie ka sani. Okay. Challenges ne ng'eny. Tho mare ne oyudi kanye to ne ukawe nade? Koro thoni nadhi Nairobi. Nawacho ni ing'e ni ji dwaro thumbewa Nairobi. Nairobi gino ok ogochega. Koro adwa mondo ayawni band. Idhi mak kocha. Idwaro thumbewa. Ing'e ni dier kan copyright ni onge. Ni kaka sani biro ng'ato wacho ni gona thum Okache, gona thum kia ng'a. Kane idwa mielo wino to wino. Kidwa mielo kolela to mana kolela no. Kidwa mielo Ramogi to mana thumbe Ramogi no. Kidwa mielo moro to mana kamano. Weri gi tinde ma ng'ato tuch to yawo band to oseng'ere odhi go thum wino to ogo thum kolela to en mana jathum. Kaka tinde gi gi copyright. Yeah. Koro mana wadhi Nairobi. Katieko 1 month. 3 weeks ok 1 month. Tanyise ni jaduong' waseyudo kamoro ka. Dwarore ni in koro ibi. Ni oo, nyise nyisa gi landi. Anyise ni ing'e ni koro ji paro kata ni wawere, wapogore. Koro mondo ibi, koro se ing'e ni adak e odwa Donom. Koro bi mondo oyaw, mondo inyis jogi ni koro jaoda timora nade. Koro mana ka en omako koni. Omiya gitni ariyo. Koro wadhi gi gik moko bende nitie manomiya kanyo. Donge koro wasechako 3 weeks. Ehe. To donge an kar saa gimoro saa 9. Be in fact jakom mane gochona. Ne apa ni ji oluoro joma ok an ok ogochona jakom mogochona. To nyisa ni nyaka sae in kanye? To anyise ni an Donom. Ni in Donom. Ni ee. To gima awinjo ni en adier. Ni nang'o? Ni onge gima isewinjo. Ni jaduong' onindo. Ni ati ing'e ni ka wawuok kodi gokinyi. Anyise ni aa jakom pok awinjo ni kare nonane. Ee. To kagochone nyamina iluongo ni Lona. Ne wadak godo tagochone. Ee tawinjo background ji ywak. To awinjo mana ka atete nikech wawuok kode gokinyi odhi practice. Onyisa ni odhi practice. Pile pile nyaka openja ni to wadhi nade kaka gik moko dhi be akop gi maisha no chal nade tima tima ing'eni sani kata katho to in ema idong' e thum ka ing'eni onge nyathina mago thum to ok adwa ni katho to onge ng'ama biro go thum in ema idhi make. Kwa hivyo mago dalili mane nyisi ni ochiegni. Donge an onyisa an ong'eno kaka story. Onyisa mana kamano. Onyisa kaka kamano. Koro mineno kata kapogo apogi ni idhi kucho adwa ni koro ing'i ing'i kendi. To be mbele ka ing'e ni adhi retire an adhi we thum. Nikech koro nyithindo moko osedonjo gi thum moko gi weche moko manono ni ohangla kia ang'o go weche ma maonge puonj ma afadhali koro awe thum gino kata apa nitie kata clip manowache weche go eko. Koro in bedi adwa ni ing'i nikech ineno ka onge mago thum ka donge ka nyithindo gi dhi mana e SDA. Anyise ni ah koro anyise ni mano to ber mano to koro kamano mano to wawe obed kamano sawa. E kaka nadhi achako oko kanyo koro kuma nayudo thone agocho ne jakom anyise ni owinjo kata anyise ni jakom omako simu mapiyo piyo en kamano. To onyisa ni gibi ofisa hapa ere. Omiya pesa dhi kaw ndege. Itimri nade? To ringi dhi dala. Aringo dhi Kisumu. Donge an karawo to akawo mana wepesi. Gari mondo itim wepesi. Mano idho 500. Ne dhi Pes ndege to miyi. Pes ndege to miya adwa kawo wepesi. To nikech seche be wiyi ok ti. Kidwa dhi nyaka kipo booking kia acho yawa. Akaka wepesi. Okay. Ng'wech. Mosuru ahinya. Aparo ni mano ne en mana saa manochopo. Nyaka bed ni nitiere moko kuom wende ma kata in iwuon ma meki kaka Queen Babito. Yes. Nyaka bed ni ihero ahinya. Mana kaka mana temo wacho ni cha. Nitie wer mar daktari. Gonwa kata moro ma inyalo onjonwa mana marach rach kuom ranyisi mar daktari no. Kitiyonwa gi kamera cha tok ka isenyiso wach mogik kaka Queen of Benga kaachiel koda kaka jaod Dio Misiani. Koro in ere midwa nawerni? Adwa ni iwerna daktari. An awer wagi wer kwachung'. Yes. Ok wadhi timni go live mondo kaka wago e stage. Sawa, lakini kuong iwachna wach mogik mondi. Kasto koro wang'i kata kwanyalo dhi live mondo mi koro wang'i. Koka dhi koka ing'e ka adhi mago koka juogi dhi tuore. Koro sani adhi wer maonge juogi. Wach mari mogik ba. Wach mogik. Mokwongo aduoko nu erokamano kendo. Jo Royal Media ero uru kamano. Promote jothumbe. Omiyo koro sani ong'e jomoko kata wan. Koro ginenowa. Wach mogik jothumbe wa masani. Wek donjo adonja e thum ni idonjo e thum. Ni iseketo gimoro igo thup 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 kata gima iwero wer gima nyalo miyo ng'ato puonj ma kata ng'ato obet gi nyithinde. An gimomiyo an wiyi owil ok ipenja ni Babito en ang'o. Tiende ni Babito ni en baba bibi toto. Baba nyalo miel gi bibi jaode gi watoto. Maonge wich kuot. Babito. Babito. Baba bibi toto. Koro gouru thum manyalo puonjo nikech ing'e ni kaka ugoye kata weche moko mugolo ma anjawo ma kata wiyi kuot kama ikete wiyi onge. Kata kogoyi gari to iwinjo mana ka iwinjo mana ng'ama obet bathi en ng'a. Nyithindo madongo gi iyudo ka nyathi mathin kata ka nikwayo kacha wero mana gik miwero ka. En ong'e ni mana kaka maisha dhi. Koro kidonjo e thum to be upuonjuru thum, upuonjuru wer koda ang'o ki. Nikech mano jothumbe mang'eny ma okia. Mama to awacho ka jachien nikech anto to puonja. To joma oa e Lut Shirati, jogo go thum. Kata kolela jok modong jojiramogi gini go. Erokamano. Benga pod en thum. Nitiere Makata nyocha ni nyocha omi Dio Misiani award. mane ma wiya wilgo. Eh. Inyalo wache ang'o kanyo? Ne wamor sana kaka familia te. Komi chuorwa mashujaa award gigo abiro nyi ang' nami gigi ne ang' naornigi. Mano nyiso ni kare jaduong' ne tiyo tich ma piny ngima. Kendo ne donjo ne ji gima chop mami award no ok oyot. Yeah. Kendo gima timo kendo puonjo ji. Kendo ineno ni benga. Asante. Underline the word benga. Erokamano ahinya. Queen Babito, asante sana nyakwar Mogi, ne wantiere kaendi koda Queen Babito. Kata kamano kapodi wadwa dhi kacha mondo mi wawinje kaka watieke koda kaka ionje mos kanyo endo Benga ma live ka imiyowa koda Shirati Jazz Band ma pod nitie e bwo King Babito bwo Queen Babito. Donge? Haya, wanyalo dhi mondo wadhi wawinj ngolo. Wadhi adhiya. One by one. We nyakwara mogi ok en gimopogore koda ng'e jothumbewa e chenro ni endi ma bende biro ni tich abich ka tich abich to wanuoye e chieng' ngeso. Odero ni en ng'a? Odero ni Koso en e ng'ama koro okawo kar duong'? Odero ni en osiepwa osebedo kopromote Shirati Jazz Band nyaka ne jaduong' tho makofi. Ai marach Odero go japuonj be nosenindo. Oh, Koro nodwa nawer awera kihera kamano but en osiep makonyowa. erokamano ahinya. Mane makelowa e giko mar chenro ma kawuono ni endi mar ng'e jothumbewa kokalo Ramogi TV kama bende ne wantiere koda Shirati Jazz Band ma pod nitie maboyo otelnegi kanyo endo koda Queen Babito wasego kode mbaka wang'eyo sigande kaachiel koda mathoth ahinya ma samoro ji ne ok ong'eyo. Elo producer mara Alex Obado kaachiel koda jopicha kamoting'o kanyo endo Kevin Obambo kanyakla koda Hebron kaachiel koda dereva marwa bende wuotho kodwa mowadonjo nyaka e gwenge gi eki iluongo ni Ken Wuod Nyakach. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, oriti masani. Hapo hapo.